mopogore nyime koriwore jogi kwedo paro mar medo thuolo moyier kata jogi mar medo thuolo mar bedo e apisi nyaka kuom higni 7 kowuok matiyo sani. Saboti Kaleba Misi wacho ni nitiere ng'at e sirikal mar Kenya Kwanza matiyo gi seneta Manandi Samson Cherargei e chwalo paro makamano. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, Cherargei oramo ni higni 7 dhi miyo jotelo thuolo moromo mar miyo jopiny dongruok. No, I am feeling more re-energized. Paro mar seneta Manandi Samson Cherargei mar medo thuolo mar bedo e apisi ne jotelo duto moyier nyaka higni 7 medo nyuolo paro mathoth. Paro makamano masani ni okang' mar kawo pach jopiny oseyudo kwet kowuok kuom jopiny kod jotelo. Kaki nya kete kobed kata nikech wasefwenyo ni jogi higni 5 giteke sana. Higni 5 ka gidonje to strike ng'eny piny. Koro kata gidhi kamano giolo we have you never have a law that will treat you inherent inborn bad manners. This was not the tenets of democracy. The tenets of democracy did not envisage a political nation, did not envisage a bad-mannered politicians who politic for survival, for making money, and for making name. This is a bad manners that needs to be cured. It's a culture. Kanga to tiyo ne jogi maber kumigni apich mawan go sani. Chiko yie mondo nuoye chaki yere kendo. Tiyo maber kendo bang igni pa. Chiko yie kendo nuoye yudi igni 15. Onge sama chik ong'ado ni koro kinyal chung'. Mak mana mar governor kod mar president. Mamoko gieki. Ka itiyo ne jopiny maber ginyalo yieri kaka ger. Omiyo ywak kuwinjo bedi ni time ne tin. Paro makamano bende oyudo kwet kowuok kuom jagoro maduong' mar duond bura mar ODM Edwin Sifuna kod seneta mama Kweni Dan Manzo. Hiyo mambo ya kuleta sheria na hata hiyo sheria ya kubaliwa bunge na ni sheria ambayo haibatani na katiba. Kitu ya kwanza maspika wanafaa kufanya, sheria kama hiyo lazima ipelekwe kwa wananchi katika public participation. Huo mswada hauna uungwaji mkono kutoka kwa seneta ama mbunge yeyote wa ODM. Kwa sababu mimi kama katibu wa chama najua Ang'o miyo waweyo 5 years mosebedo nyaka ne wayudo uhuru kata before uhuru. Higni 5 niendi ene mathoth pinje the world ni kode manok saidi man gi higni 4 kaka Amerika korka president and so forth. To kendo higni 7 to yudo tek kuonde ma gintie. Kenya What is but Cherargei one stepping
into that water to test how deep it is. Kang'ato jok nitiyo ne jogi higni 5 oromo kabisa. Onge gimoro ma ng'ato nyalo wacho ni higni 2 idwa mondo omedgo. Onyalo timo higni 5 mo ne osebedo kano owinjo ti higni 5. Omiyo aparo ni magi gik abiro kelo weche mang'eny kariam nono. Nitie kuonde mowinjo walokie chalo mago. Hamisi iro bakod bro afisa yako mar thuolo mar jatend e APC e higa mar 2022. Paro mar Cherargei kata kamano okwed kod jotend duond bura mar UDA kaka jagoro maduong' mar UDA Hassan Omar kod jatend kweth jod bura mathoth e od bura Kimani Ichung'wa. Korka kore Caleb Hamisi wacho ni mano en okang' mar wuono jopiny ka olero ni Kenya Kwanza ema obuto e tok Cherargei kod paro makamano. If it quacks like a duck, it swims like a duck, and it walks like a duck, then, ladies and gentlemen, it is a duck. This is a duck walking from the nose of. And I want to insist this is a private members bill. Under the standing orders, we have what we call private members bill. This bill is not sponsored by anybody. It is sponsored by private bill as the Senator of Nandi. Please, we know. TV, Nairobi. Jatend kweth manok e od bura mamalo Junet Mohamed okwedo lipode ma osebedo ka lieko ni ogeto bedo jatend migawo mar arita kendo kawo kar Kithure Kindiki. E ote ma ochwalo kokalo